Sawa, atwero afuoka chieth kendo kadikendo donge ni wuonda ni in virgin tadhi ayudo kok in virgin mano be momiyo na chai mano kecha ahinya Ogada onyula ase release nango bro ase release wenda go ise release wenda man weke jako ati release pia bwana apenji pare kwa kipio manade makoka da malich kama chana ngocha bwana ango matimare ate mashore nyako moro saya esimu ni dwa biro lima kama cha makango yani picha mago yako yaki nyako sai picha mana go gichupi ni oneno nini gifo gin giweni an gifo dunganyi sini bwana chupi ni okinde biro mana kuma form ni tie tunga style kende mabiro godo bayo mena seje mabiro ga ibeska jingi ai wacho ni ule naye lazima bebange tei na by the way tango ya ango wuotho gi chupi ni mo dunga kanepi magi chupi ni na makanepi ga mar modo bwana kila mtu na starehe yake bwana ane momeneno kasamoro tuoni pesa tukoro gimabere gimabeyo manichi usipe na manichi wenda nyucho okelo gote imane wa madho kongo chieng mano madho kongo chino no kwa madho kata mana kongo chino no madho tei gima friend ni sachulo ga asla ni adie para pesa ni nitio go maraj ni chule kasla madong na magine mazenka nini dong ningi ma okash dong ningi sani kia ni asla kia ma okash asla dong ema wilo go line mokuongo kore mana wilo mana ngisi ni jomoko leo chunya gi simu mabe inyalo yudo ni gina jojo ginego emsi gocho nwaga minne ni winjo kan sinde dong no katinda onge simu no ka onge simu kora fuo bana tiparo na mumio ntie jomoko maka strange numbers tukuru ni ngatu imaka simu ni nto ninaona namba yako kwa tarakilishi naona kwa mitambo naona ulichukua mkopo sijui tarehe 8 sana niki message moro tarehe 8 ngo sana niki message moro giwondo goji kata kai niki go palo facheli wonde ne jul mi adek tibiro chul ni modong ili ambo openeno message no but kage me adek no kata yuonde ni ani chul loan mise default tiko kata maniki ni a pitch ni kastio ime limit Iriambo makoto ko joma ne ko fale macho bana bata winyo ni jogo redo bwana tapenyi kwani jogo kiaka kumejio dake to gibebe to kikao kata mana dafu ngato githua ale mataba manya awito nyanga tango awito nyanga forilo kariambi nyanga tango ami don kabiro kadonga mi ngine na mi pesa manichi wacho ni mare nini banayo fala bwana pesa iparo na sami biro kango bwana semi pesa angome miaka kare mi yango ya advice kata advice mo ngegi mese biro go kata advice memea onge chupi mabiro biro gimba kongo bwana lalo nyanga for real lalo kanye kare member iyo kama ne kaka ni wacho ni idwa timona dongi nigimia pesa na kauono kikbeni kodi cook stories bwana don't cook stories bwana kai hapa bad day to beda ga bad day inji cook food ni cook stories kai ni ga bad day nini wacho ni moro ingine ni moro mar chonyri gi jite wacho bwana penye ni hapa na nia koro ngato ko lalo pesa penye ni hapa na nia na pesa na en mar chuli to kania ni en mar chuli daki mia pesa ni na lalo nyanga sasadi bana ega ufala bwana mago gin ga vako moko machon mago njaro moko ma ya carry forward ni no relax to adis to ai kayo dafa bwana teach biro bana ne jamani bani mimi ngama chulo go mimi usipa cha kare bana ibro ga fwenyo ni koro dar bwana we wife ne keja cha bana nyini boga gona simu talengi tiwe ne ana no kada makusibi tukari go wimo kichunga atok ngamo ko dweti to wawe kaka sani mangisi ni plot mabele cha donge jama cha wacho ni okonyal dak gi jaode no yudo ka jaode no kare ni wuonde ni gi jaode bwana jaode kare wife ne gi do kare wife ne cha bwana kare ni husband ko wife ne jado ne married
okasband kata kare macho bok chuore wife friend na chakare nini nen married one don kore mungi So ng'ato is married to any wife job ng'ato. biro akia big marriage gan be okaelewa bwana wadhi leo achep iluongo ni kawuono weekend wacha niende nibawe na my friend But what are the next time to me a da fula bwana. Ana beta dak ndalote, asika dak ndalote makati yonge.